Mesha kodede karwa ketu akokinyi makawuono nyalo bedo ni nitiere weche mag siasa moko modonjore kanyo nikech wang'eyo ni kinde makoro Karua Willy Mutunga Hanifa kaachiel kod Hussein ne oduoke pacho kae kowuok e pinyno mar Tanzania kendo notamge mar mondo mi kik gine kata kik gichope doho kama ne yalo buch Tundu Lissu. Twang'eyo ni mane en ogai mar do machon mano David Maraga ento no yiene kendo no loso nyaka gi Tundu. Ang'o matimore nyalo bedo ni siasa moro donjo e gini kose nyalo bedo beda ni pinyno mar Tanzania temo mar mondo mi jomoko ma osebedo ka kwedo sirikal e pacho kae kik donje pinygi. Erokamano Joyce. Wabeda thuolo mondo wawacha dire. Namba achiel President ma Tanzania no wacho wach moro ma nyaka waketi into consideration ni waneno kanitiere kweth moro ma biro mang'eny ka nyiso ni jogi osebedo kadhiga ma nyiso ni ok dhigi mokwongo Tanzania kaluwore gi wach mane Suluhu Samia wacho kaka president ni gisebedo kaka sirikal ma Tanzania gisebedo ka gineno ka nitie kweth moko mabiro ga kowuok e pinje moluorogi ma gineno ni pinje magiae gisekele koko kendo giseduo ahinya koro sirikal margi kuno osetamo wang'gi kata oseketo negi roadblock kuonde mang'eny koro waneno ka gichako biro korwa koni mondo gikel kokono ma nyisi ratiro ni gimomiyo ne sirikal ma Tanzania duoko jogi mana gi dhogi kaka iwacho onge kama sirikal ma Tanzania nikech gibe gin gi intelligence margi kaka piny ka piny nigi intelligence mare to bende bedo ni wan e East Africa Community nyiso ni kata intelligence moko nitie mwashare nitiere malingling moko ma intelligence ma Kenya bende share gi intelligence ma Tanzania kuom weche madipo kochacho arita mar kue e region marwani so nyiso ni Maraga onge kama osebede marked kaka part of this team nikech nitie role mane activists gi otimo during Gen Z maandamano last year koro inyalo ng'eyo ni kumisenene face mar manen ogai mar doho machon Willy Mutunga kanyo kibikose Boniface Mwangi gi ji makamago so relationship gino nyiso ni intelligence maka nong'eyo kata nose thibitisha ni nitie role mane gi play Gen Z maandamano mano timore higa mokalo koro nyaka Samia Suluhu bed gi to kata chich ni to ka gibiro ka to gibiro kweth maduong' moting'o Hussein gini Hanifa gini wang'eyo wate ok en siri koro role mane Jebel Hanifa gini o play mondo mi Gen Z maandamano ne ochop kuma ne ochopeno koro Tanzania sirikal ma Tanzania kang'iyo to neno ni ka ok gitimo gimoro mapiyo to luoro makogi mamacha ma president nigi luoro moro chunye ni dipo ka Tanzania ochopo kuma Kenya no chope e kinde mokalo but mana kaka Gordon no wacho Kenya osesudo mbele kidemokrasia kuma Tanzania nitie sani Kenya ne nitie igni mag 90s e igni mag prochiko nikech Tundu Lissu sani ni e doho ka wach maduong' moterege doho en nikech owacho ni ka onge lokruok reforms moko gi dhongere e weche mag yiero to ok wabibedo gang'owa ok wabibedo gi yiero nyiso ni either wabiro choko oganda wa mag jo-Tanganyika mondo ogom ne yiero ka ok olok pend chike moko mosebedo katayo yiero wachien mane kama Kenya ne nitie in the 90s wabe ne wan gi no reforms no election in the 90s so ka ing'iyo gi lens mar Tanzania tineno ni jogi dwa kelo koko to king'iyo gi lens mar Kenya tineno ni wadwa gonyo jo-Tanzania manie twech mondo jo-Tanzania obed thuolo koro oluwore gi kama ichung'e king'iyo gini iluwore kod angoch tiang' mirwako king'iyego adwani wawitane kaka jatend piny Tanzania mano Samia Suluhu noloso odiochieng' manyoro tok ka noseduok e pacho kae mano Willy Mutunga kaachiel kod Hanifa gi Hussein